Tim mar Kabras Sugar magin joloch tuke rugby mag Kenya Cup nigi geno mar kawo kendo kombe ne tielo machielo kinde ma gibiro rakore gi tim mar Menengai Oilers e final sama ibiro bagi odiechieng' ma kiny e alap ma Kakamega SK Showground. Kabras FC pok oloyo tuke 39 e tuke mag Kenya Cup kane ging'ado tiko mar finals tok loyo tim mar Nanscripts RFC points 45 kuom 6. Kano wuoyo motelo ne finals, kocha mar Kabras Carlos Katwa noloro ni tim mare osetimo ikruok margi makare nyaka sani ka gin gi geno mar kawo okombeno. Menengai komachielo biro e finals bang' loyo tim mar KCB RFC points 31 kuom 8 e nus finals. We've been preparing well for this game. We've been working hard, doing our clarity, especially in the areas that we needed to work, give more emphasis, and that was a breakdown and a lineup that we're finalizing today before tomorrow final touches. This week we went at it hard and we looked at the opponent's strengths and weaknesses, and I think we were able to find which ways and areas that we can penetrate and find opportunities to score tries.